Nyokoromo ka jong machiegni okinyi ma kawuono okinyi maber ahinya wano ni gazet kendo koni bed kod ng'eyo ni gik mage ma omiyo pek odiochieng' ma kawuono ago niro kono kobedo kodwa e chenro ma kawuono kamoro amora miyudowa ma en chenro mar upeny kidieny en mar nonro ma gazet kata gazet ni ma kawuono kaka pile ok watime kendwa watime kod jafwambo wadwa mantiere godo okinyi ma kawuono wantiere kod Edwin Okoth machiegni thuolo machielo ma Nyasaye omiyowa mondo ane odiochieng' ma kawuono ichiew nade? Achiew maber. Aneno mana ka gazede owacho ni koro ok oyot mbele ka. Gazede gi wacho gik machal koso wacho gik mopogore. Ng'ina ne gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation. Giwacho gik machal to gitiyo gi weche mopogore. Nikech aneno ka Daily Nation wacho ni buckle up, tiende ni watwe manokanda. Warido kanda nikech koro ok oyot. To gimomiyo warido kanda e gima Standard be wacho ni budget mar Ruto, budget mabalang' mar bilion 200. Kako poge kende ng'isi ni nyaka watwe manokanda ma Nation wacho je. Aya, twe okanda ma Daily Nation wacho bende ma koro oda mana chako go sani ka bende wacho kanyo ni ati en ang'o omiyo mano ite mar 7 kanyo mar Daily Nation ipenjo kanyo ng'ama ntiere nok mar mauta kata modhi pacho kae wachaka ne gazet mar Daily Nation mane kaka itinya koro mag jwang kaka iwinjo kacho kano chake mai thuon wach kata ni buckle up mane kama warange odiochieng' ma kawuono kae to bang'e bende ang' waranga ne ite mar 7 kar ka ni koro kiwacho ni en ang'o omiyo nok nitiere mara mauta e pacho ka neno kanyo ka joriemb apiko nitie kachiel koda ka wach manogol kanyo koda ma en jalo motelo ne kweth mathoth e Senate ma pacho ka Aaron Cheruyot ma bende en senator nomake recho winjo kanyo gino manowacho ma bende jofwambo ok omorgo ahinya ang' wakole ite mar 5 kar kacha ka iye koni bende nitiere sigana mopogore opogore ka nitiere jalo mane koro bende oloso thum mopogore opogore pacho ka ma bende koro nowito ngimane mano ite mar 3 kanyo ka koro jo anyuolage dwaro ni mondo mi okonygi kata mondo mi ochwalnegi kony mopogore opogore kachiel koda ka wechego mag ndiko ji tich iwacho ni sani koro tije mage matimore piny Kenya ka mantiere kod yuto mamalo ahinya ka warange kar kae koro mano bende ang' warango odiochieng' ma kawuono gazet mar Daily Nation wang'eyo ane piny kanyo bende nitiere weche mamoko ma pod nitiere ma bende Edwin adwa ni kanyo ma wachak go mondi kanyo ka nitiere sigana mopogore opogore mantiere kar kae nitiere ite ni mokwongo wacho ni my front page buckle up ma en budget mabalang' maromo bilion 200 gini ma omi peka kako kenge ageni Standard bondike kako kenge to koro sani warange mana kako kete Daily Nation kar kae Njuguna Ndung'u mochung' ne weche go mag omenda opoge yo machalo nade koro ika nene kaka jafwambo Njuguna Ndung'u mokwongo kako wache kanyo ni oneno ka higa mar 2023 higa ma wantiere ni ok chal maneno maber ahinya nikech oneno ka ok odhi bedo matek to gimomiyo wacho kamano en ni nikech nitiere nok mar dola mar Amerika. Cleophas kuma wachake chandruogni chakore gi bedo ni wamo mwandu mang'eny kowuok e pinje maoko to mwandu kwamo e pinje maoko nyaka wati gi dola to ka waonge dola to nyiso ni kata ng'iewo mwandu go koro bet matek koro bedo ni chik mar Kenya dwaro ni onego wabed gi dola manyalo miyo wa mwandu mwagole pinje maoko kuom dweche 3 dweche 4 to sani waselwar piny mar dweche 4 e dola ma wan go inflation kata pek mar ngima nyocho chopo atamalo 9.2 e dwe mar 2 manyiso ni pek mar ngima omedore nyaka atamalo 9.2 mano ingo atamalo 7.5 ma piny owacho dwaro ga ni mondo bede koro kanyo be wasekalo kiewo mar kama piny owacho geto ni mondo pek mar ngima obede king'iyo oro bende omako kwako gwenge mathoth chiegni counties moingo 23 sani nigi oro kendo dhano moingo 5 milion nigi nok mar chiemo koro mae momiyo Njuguna Ndung'u wacho ni nyaka watwe manokanda nikech ok obed mayot odhi bet matek kaluwore gi gik ma wawachogo kendo wan gi gowi bende ma wasebedo kwa ole pinje ma oko osekalo trilion 9 nyoro ne wache ni nyaka giko mar Disemba ne wan trilion 9.1 mano nyiso ni gowi be koro wasedhi malo wachomo mana trilion 10 cha ng'e ni trilion 10 kama ok onego wakan e ceiling mar debt wasechopo trilion 9.1
wanyalo mana olo bilion 587 to budget wa nigi fuok mar bilion 720. Koro mane iluongo na kirikiki nikech kama milion 133 dawuoki ok ong'ere nikech kama wanya oli wachiegni chopo pesa mwada olo bende oingo ma wanyalo olo. So kunyalo bedo ni oduono mano mag gope mamoko. Aya nyakoro moge jowang' magi marito kanyo ni ngima to dhi chalo nade. Mano bende wang'o penjo kanyo ang'o omiyo okete kacha ite mokwongo. Mano gima tie kacha en gigo motenore kod ngima mari kaka japiny. Mano mipeke ite mara 6 kod mano mara 7 inyiewo gazet mar Daily Nation isomo yo moro makare mondo ibed kod ng'eyo. Waranga ni ite mara 3. Ma ite mara 3 mar gazet mar Daily Nation. Koro nitie anyuola ma bende koro kwayo kony ka giwuok e kaunti ma Mombasa. Edwin akia ni ng'e wer ma wacho ni Kenya ni nchi ya ajabu. Ka pono ni ng'e jal mani koro ndike iluonge kacha ni Ondeng. Bende koro wacho kanyo ni koro ni anyuola mare wacho ni koro kanyo ka Enoch Ondengo bende koro owewa kendo nowuok wacho ka nowito ngimane. Wacho higni 90 kochopo kata to koro en mane ing'ielo rengo. Koro kong'ielo rengo kata ka nitiere kaunti mano ma Mombasa kar chung'o bura ma Kisauni anyuola mare bende koro ka neno kar ka kwayo kony mondo mi okonygi e weche mopogore opogore mano moting'o nyaka mago mag chulo rent, mago mag ode kanyo. Wacho ni kanyo noyudo stroke mano yude mano kelo tho mare mano kaka ondike kanyo ite mara 3. En lit ahinya nikech ma ng'ama kata wan wang'eyo wende no ng'iso ni en ng'ama Kenya mangima ong'eyo to koro wachore ni osebet kodak gi yor mar thagruok kata chandruok kuom higni 50 mokalo kendo koro sani gimanyo mana siling 150 mar timo ik mare. Omiyo mano ng'iso ni nyalo bet ni nitie moko kuom jogo mosekonyo Kenya e yore mopogore opogore to pok giyudo mich kata pok omigi pok oti kodgi kata pok otimnegi kaka onego otimne jok ma imiyo luoro, jok ma osekonyo e yore mopogore opogore. Ma ng'ama nowero wende mag Kenya. Ang'e ni jothum masani giwero mana giwero, ng'ato wero chiege, ng'ato wero osiepne, ng'ato wero ji wero gik mopogore opogore to ma ng'ama nowero Kenya. Koro onego bede ni Kenya ok osandre kaka osandore to kata kamano ero giwacho ni gidwaro mana siling 150. Wageno ni piny owacho biro winjogi nikech king'iyo historia manondi were manondi koti wacho ni nochiegni ahinya gi family mar jatend piny mokwongo Jomo Kenyatta. Koro ok nyal bet ni nochiegni gi piny owacho e ndalogo to koro ka otho to koro kata siling 150 kende koro en pek magin-go. Mano ketiere kar kanyo ang'e ni director mar wang' yodwa wer makamano mara wacho ni wimbo huu ni wimbo wa historia. Mano achiel kuom wende mano wero kar kacha kendo osewere kinde mathoth ahinya ka ipako mano ka idendo bende jogo mano kedo mager ahinya ne loch mara piny Kenya. Ang' wayude kanyo ka watieko nono magazet odiochieng' ma kawuono. Mano ema watieko nono magazet kawuono. Koro manyo kete kumoro kanyo. Nyadeni mluongo ni Leila bende noduogo were kanyo e nyasi mara achiel kuom nyasi manentiere pacho ka e gwenge mago gwenge go mag Kakamega mag kinde kacha. Nawacho ni wimbo huu ni wimbo wa historia watu wote gima kamano kano were kar kacha. Edwin aparo werni aneno kipare apare yo moro makare nitie kama chielo bende nyakora moge jwang' e ite mar 4 ka gintiere kar kae. Ang' waranga ne ni nitiere kar kanye mondo mi ang' wang'e ane ni mane mantiere kar kae e ite mara 4 mano mar Daily Nation. Nitiere piny kanyo kabisa nitie wachno mano mar Matiang'i. Wacho ni Matiang'i summoned by DCI over house raid. Ma odiochieng' ma kawuono bende nyono kanyo kwano mondo obi chon matin ka gintiere kar kacha. Sani waranga ne sigana mar Matiang'i ka entiere kar ka thumno ang' waduoge koro ka watieko to koro sani ka wantiere kar kae nitiere wach ma kama Edwin odiochieng' ma kawuono ka en moro miwacho ni oduogo mana pacho to koro nyaka odhi ka DCI kata go kwach kich. Mano en gima osebet ka yware nikech
ndalo moko rite to ok ochopo kani wacho bende ne owuok en oko mar Kenya to koro kano duogo to odhi chopo lok tich mar okwach kich kata DCI. Aneno ka okil mare wacho ni gidhi kwayo mondo kik gidhi saa 3:30 to gidhi saa 2 wang', koro gidwa mondo apani gimbe giwacho ni mapema maber, koro gidwa mondo saa 2 wang'e. Naneno ka okil mare wacho ni gin gidwa chopo saa 2 mondo dhi openja ni to ong'e ang'o koluwore gi monj mane wachore ni notimore dalane Makaren gi okwach kichgo. Koro gini osebet kaluorore, ok wang'e ni wabro yudo ler ne marom nade bang' Matiang'i chopo mbele gi kawuono. Mano mero bedo kata kawarango koro bende kar kae nitiere jagoro maduong' mano mar riwruok mag jofwambo KUJ Eric Oduor bende koro owacho kanyo ni ma en gigo mane owach kod jatend kweth mathoth e bura mano mar Senate Aaron Cheruiyot kaachiel koda ka paro mopogore opogore mobiro kowuok kuom jofwambo kaachiel koda riwruok mag jochung weche mano Editors Guild bende ogolo ywak mopogore opogore mano kaluwore kod weche mano wacho mbui mare mar Twitter. Enyo ka Senator bende sani gino mowacho kanyo ni kaondike kar ka, the Senate is saying the president is keen to crush the media. Gima tiere kar kanyo wacho kanyo ni the President Ruto and his government have no such designs. Gima tiere kar kanyo mano koro wach makore wacho kanyo kod Kenya Editors Guild mano jakom kata wacho ni jatelo maduong' kacha mano Churchill Otieno paro maka ma ikoro kawuok ni media kata ute fwambo onego beni tiyo yo machalo nade ka gintiere thuolo. En gima mana kaka jofwambo moko wacho ni en ranyisi matin maneno ma iwacho ni olimbo gi chien ni kare nitiere jomoko mageto kaka inyalo nyon kata inyalo ruchi kata inyalo goruok kod ute mag fwambo. To kowuok e Senator ma Kericho Cheruiyot warito mana neno ni to nikech en jatelo mawuok e piny owacho mar Kenya Kwanza, jotend Kenya Kwanza to dhi wacho nang'o e wi wachni, nikech kok gikwede to nyiso ni kare owuoe lo od bura kata duond bura mar UDA kata mana tend Kenya Kwanza, nikech Cheruiyot wacho ni mae gima jatend piny Kenya William Ruto nyaka ne ni onyalo. Otiyo gi dongere moro ni crushing tiende ni idiyo ing'injo idiyo matur kata media gi banks. Koro ing'eni ochalo gima tin to en ranyisi moro kanyo ma nyaka wabed go motang' ka wadhi nyime. Aya, nyakoro muge jwang' wantiere kar ka waranga ni ite mar 8 mano mar gazet mar Daily Nation kama bendo darango kanyo ni ndi kanyo ni koro nitiere jogo ma multinational firms ma pacho ka magi kembe mantiere kata maringo kata pinje moko maoko makata ka wegi ntiere ka gin kembe pende e pinje maoko iwacho kata ni gichudo nyadibich mabecho ne kembe mantiere pacho ka e piny Kenya. Ntiere oboke mopogore opogore mantiere kar ka edu ni nyama nang'iyo gie kanyo kata private sector kaachiel koda kamoko bende mago mag public sector sani gin kanye sector mamane mosebedo ka timo maber ahinya. Iwacho ni sani bende oganda kamanyo tije magi monego bed ni girango private sector kachi neno mano mantiere mago manyabedo organizations mopogore opogore extraterritorial organizations manyabedo kata mantiere momako gwenge kata pinje mamoko bende mantiere to gitiyo mana e pacho ka. Gin moko achiel kuom wacho ni chudo maber ahinya ka ipimo kod mamoko bende mantiere e pacho ka kiluwo gi mago mag chiwo okumba kaachiel kod mago mag omenda. Iwacho ni ka itiyo kembe kata organizations manie pinje mopogore opogore Kenya to gi pinje mamoko omenda ma gichudo dwe ka dwe nyalo ingo shiling 313. En kind shiling 300 kanyo to kipimo gi mag Kenya onge machopo kata mokalo nus mano tin ahinya. Omiyo mano nyiso ni jogo matiyo gi kembe mokwako Kenya gi pinje mamoko ka wat ni moro tiyo kanyo tapani nyaka
bede maber kodi matin Cleophas kata ka joumo kapar ni Iwacho ni gin jogi. Gin jok ma nie 300 gi wiye ka. gin 300 dwe ka dwe gi wiye. King'iyo jogo matiyo kembe mag okumba mayudo gimoro 173. Maromo gi mago matiyo ka gas, jogi maloso weche mag stima. Be mana area mar 173 kanyo. Koro ng'iso ni ma en kwan ma ong'i gi duol nochung' ne golo loe ochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS ka ging'iyo kwan mag kaka ji chudo kata kaka ji yudo omenda jok matiyo jok matiyo kaka yudo sara. Jofwambo onge kuma rach, mano kirango mano mantie private sector. Jofwambo gin ka. Gin information gi communication ka. Koso mana ywak gi gonduru. Jofwambo ni communication kanyo. But my en average tiende ni king'iyo matin mogik mamalo mogik kase reo tipoge diere. Koro ma mi mana ranyisi moro kanyo. Kidi koro ni my payslip na to my mar Cleophas. Yobero kawo ng'ama yudo matin mogik. Kawo mar ka wang'iyo ng'ama yudo achiel gi ng'ama yudo 10 to wariwo achiel ka 10 to wapogo gariyo. Wapoge diere. Eka wayudo kwan machalo kamano. Ko uchopo 5.5 ka gintiere kar kanyo. Sekta mar somo bende ka. Somo kare be okte marach ahinya. Somo baneno ka 84 dwe ka dwe. Jibe ni mana kumoro kanyo wacho ni ma en course moro bende ma nyithindo luoro dhi kawo nikech ji ng'eny. Ten moro wacho orak bende ok go ahinya. Ji luoro gi to aneno ka accommodation and food service ka kori dhi piny owacho kori tiyo gi makore mar public sector. Kori tiyo gi sirkal. To jogo matiye magawa kata kuonde matiyo korka chiemo gi aneno ka gin giyudo 206,000 king'iyo. Ok gin mabor ahinya gi jok matiyo organizations mokwako Kenya gi pinje mamoko ja. Mano ok ang'e ni ei piny owacho kae kuonde ma accommodation gi food tin ahinya nikech otende mag piny owacho tin. To apani nikech gitin omiyo giyudo omenda maber kamano. Kintiere kanyo komo gi jwang' kawe thuolo mari dhi som gazet mar Daily Nation kawuono mondo ibed kod ng'eyo ni okinyi ma kawuono mane madhi bedo kanyo ka iranga ahinya. Adani warangi te mar 10 nitie sigana mantiere kar kanyo kata kamano bende ang' warange ni koro sani kiwango ni nitiere weche man kanyo mopogore wacho ni nyaka koro giduok mano Justice Said Juma Chitembwe mabende koro wacho ni weche mag mibadhi makagi kacha ponono nyalo kete kacha opara manyime mondo mi bende ka nose wach ni ero ogole apisi kanye kwende makoro ji ochomo mano kachiel koda nek makoch mano timore e kaunti ma Nairobi mano timore Lang'ata mantiere bure Nairobi kar kae. Edwin eite mar 10 ka sigana thoth ahinya ka warango chal mar wacho chak mar Chitembwe. Mental health kata jogo man gi chandruok mag paro kaka obila mani koro nego jaode en osiepne kasto chako nego jirande be kasto chako negore to en obila mawachore ni nosechako bedo gi chandruok mag paro neno ni ok en ng'ama koro pache ler ahinya. Tapani ma en gima ng'isowa ni police force kata obila migawo mar obila onego ong'i matut ahinya ni jogo man kod bunde be wigi ler maromo nade nikech ka ng'ato osebet gi paro machalo kama enya neno nyoro ka jowetege moko wacho ni nosewacho ni obiro nego ji 3 mana kapok otimo timno tere kaka onego ji 3 en achiel kuom ji 3 koro apani nokomiye attention madwarore nikech ng'ato kosewacho kamano to en gi bunde ok apar ka en ng'ama onego bed kata ni pod tiyo kaka obila. Koro mae tiende ni okelo ne jogi lal to embe korero wito ngimane. Iwacho ni mago bende weche mantiere pacho kae ka koro sani bende rango kanyo ni kama chielo nyalo bedo kanye ite mar 14 kanyo nitiere weche go mag Sakaja. Iwacho ni Sakaja kachelo koda ka matatu owners mago weg matatu makoro bende penjo kata ni mondo miyo duogi mondo rangi ni pogruok mar paro mosebedo kata kamienjo weche go mano mag Green Park terminus metire bu Nairobi kar kae olosi kendo ganda ochako tije gi eyo moro makare mano ite mar 14 kar kanyo kantie paro mopogore bende mabire ite mar 15
nyokoro moke jwaga wacho kacha ni primary health care en gino makare ahinya. Chenro mag thieth mago kirango e counties mopogore opogore ma gibende nyalo bedo kacha moting'o universal health coverage kaachiel koda katiyo gi health systems makare e kinde gi bende mano tok muoch mar midhusi mar corona. Nyaka sani oganda onego bed ni timo ang'o? Jolony gi joma chiwo paro mopogore opogore bende osechiwe ite mar 14 kod ite mar 15 ma wach mantiere kar kae. En paro moro ma inyalo kawo nade, Edwin? Iwacho ni paro ma kamagi ojapandgi ga ei gazet ite mar 15 ka thuolo malach giting'o gik moko mapek ahinya moganda bende onego bed ni winjo. Apani ma en gima en wer ma osewer ndalo mang'eny nikech king'iyo mos be sani ywaruok nitiere ni to bedo ni migawo mar thieth noter ne counties be en gima ber nikech bedo ni counties ok osebed ka timo maber e yo gero kata yaro kata rito migawo mar thiethno. Omiyo paro nitiere ni onego duoke kata e piny owacho mamalo. To bende primary health care en gima basic ma kituo ni to kameringe mokwongo en kata dispensary moro man but dala cha. Koro mane ma iwacho ni onego jiw obed motegno mondo bed ni ka ituo to iyudo konyruok mapiyo kendo machiegni. Ero kamano. Wadhi ite mar 16 mano kar kae. Mano kwadhi mana ite mar 16 nitie machinglo achiel katun moro madani watiek go. Kang watieko kod katun no to wadonje gazet mar The Standard. Wadno warang mana mapiyo piyo ahinya mano mar Financial Standard. Ema warang kata kiwacho ni weche mag ng'anyo gi to koro gin ga kar kanye. Wawani kadi koro ng'ama dissolve wadgi. Miyo pachi mapiyo Edwin kar ka. Ineno gi ka gintiere kar ka. Ng'ama idho stool ni chal kagima wang'eye gi kaka oneno. Jokatuno yiene gi wacho nyinge gi o makare kendo mayot kendo gin jogo ma ong'eyo ng'ama isoyo kani to bende chal kagima ochiegni donjo tung konye ng'ano bade ni oko kuonde mamoko pok odonjo wacho ni en UDA makama pachi en mane chal moko yie gi donjo nikech glass misoyino dongo ndik ni UDA to en gima kisoyie to ichalo ilokori kaka chumbi koro ilale iye kanyo. To magi ji ariyo mano oriwore gi okawo duond buche gi giriwo gi mag UDA giriwore gi UDA mondo gilos Kenya Kwanza. Mang'ani bende notiyo gi chama mar ng'ani mondo largo kom gavana e kaunti ma Kakamega to koro sani koro en tiere koni koro en motiyogi jonon weche siasa nitie studio kanyo koro Mukajwang'. Ang'e ni Joyce Oduora ngi thuolo ma twak kodgi odhiambo Ramogi kaachiel koda Kennedy Obuya. Ang'o twak kendo ang'o wapenjgi ane gito ginene e yo machalo nade. Joyce Oduora komoro amora mantiere katun ma kama imaki kendo goye kata picha gazeta nitiere kacha ang'o lerno ane gito ginene e yo machalo nade. Ma gazet mar Daily Nation ite mar 16 okinyi ma kawuono ang'e range ane kacha e yo moro makare. Edwin wadhi gazet mar The Standard. E gazet mar The Standard okanga chak gi tok gazet ondik kacha ni what a bitter pill to swallow. Mano Manchester United gonde 7 koro gazet igolo kawuono chieng' tich ariyo wan watugo chieng' Jumapil koro giparo Manicha nolo gonde 7 aya kopogore gi mano kawo tarik 7 koro iparo nolo gonde 7 nolo Mani gonde 7. Edwin Standard makoro ntiere kar ka iwacho kanyo ni inside Ruto's 200 billion budget mano kore mantiere kar kacha mano budget mabalang' mabende waselose to tung kanyo makoro ntiere wach ain kono mana mama piyo kato ang'o tieke iwacho Financial Standard kar kanyo iwacho ni mass action mano ng'anyo magalamoro ma ichano kod ogai mar Azimio Raila Odinga jo ohala osebedo gi luoro ni ponono odhi kelo achiedh nade e sekta mar ohala. Pache chal nade Edwin kotenore kod maya ng'eno chiwe e gazet ma iye mano ite ma iye Financial Standard kida yude e gazet mar The Standard kisenyiewo iye ntiere ma kigole kanyo chako gite mar 20 kanyo to makoro ang' chak gite mokwongo mano mar Financial Standard iwacho kata ni mass action calls koro kata ntiere battered economy bende ntiere kar kanyo odhi chalo nade. Okelo luoro ne jo ohala nikech ka ji odhi e ng'anyo to tiende ni tiere chenro mag ohala inyalo rochi kendo koro jomoko penjo ni to ka bed ni ng'anyo en mar duoko piny pek mar ngima to chalo ka gima ka ji ong'anyo to kendo ka warocho ohala to wadok mane mizigo mane waringo cha nikech ka ohala ok dhi maber
ngiso no chumi bok dhi maber, ngiso ni pek mar ngima mwagore go no bende koro nyalo bet ni ok dhi maber. Koro luoro ntiere e ohendni mopogore opogore nikech seche mantie ng'anyo nitie gik mok timre, nitie jonyiepo mok nyal nyiepo, nitie jouso mok nyal uso, nitie mwandu mane iomo kata kowuok e pinje mamoko mok nyal biro e yo mapiyo kaka ne dwarore nikech ng'anyo machalo kamano. Omiyo luoro ntiere nikech pek mar ngima sani ni malo, dola ntiere, dola mar Amerika tin to bende otek moingo Kenya shillings kata shilling mar Kenya, mangiso ni ng'iewo mwandu kawuok e pinjego ok yot. Koro piny ochumi pek to kiriwo gi ng'anyo mabe koro gin gik ma en gima tek, en akiri kiki moro Cleophas nikech ing'anyo mondo ochumi, nikech ochumi pek, tiwacho ni ng'anyo be nyalo medo ochumi bed mapek moingo kama osechopeno. Koro mane epani sigana ma Financial Standard odonje matut ka gitemo ng'iyo ni to ng'anyo ni biro konyowa maromo nade koso obro dhirowa maromo nade. Aya, nyakoro mogi jwang' yudo thuolo mar ng'ie kar kacha. Edwin Ponono e gazet mar The Standard wach moro madier mar chope kata marango ka watieko kata wach mar mogi moro ma Ponono dhi loso weche manyien mago ohala kata odiochieng' ma kawuono. Ponono ma dhi bedo ka iluwo ka watieko gazet odiochieng' ma kawuono. Cleophas budget mabalang' mano mokete front page mar Standard ema watemo ng'iyo ni to bilion 200 bodhi konyowa e yo moro amora nikech king'iyo kata kako poge kanyo bilion 60 dhi chulo pending bills mano krom, bilion 15 mar agriculture, bilion 6 mar ndiko jopuonje, to bilion 10 idhi tere weche mag kedo kod oro, magi kende bilion 95. Bilion 120 osetigo e gayo nengo mag modhi mag nyamburko kod mbolea. Mangiso ni wasekalo bilion 200. Koro en gimoro ma ichalo ng'ama oyudo siling 10 to in gi budget mar siling 25 idwa timo nang'o? Isetieko mudong' malo kanye dhi yudo kanye. Magi penjo moko bende mangiluno odiochieng' ma kawuono. Nyakora moge jwang' odiochieng' ma kawuono welo bende osechopo e studio odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar kae warango gigo mopogore opogore mosebedo kacha ka timore, kendo koro sani en mana luor mogik mokoro da chiwo ne jathum marahuma bende mane ong'ielo rengo igni. Koro en igni 90 ma koro bende osebedo go piny, kendo koro ka Nyasaye okawe wakwayo mondo chunye oyue kama kare ka ibiro pare kano were nyasi mopogore opogore mago moting'o mag Jamhuri Day, thumbe gi goyo nyaka tinende kata higa ni Ponono ibiro winjo gi kacha. En ote marwa malit gi kuyo ne anyuola mare mago mag Enoch Ondengo mano ito ngimane Kisauni mano e county ma Mombasa. Edwin, agoni erokamano ahinya. Mane makelo giko manoro magazeto kiny ma kawuono. We owe achiel kuom wende mag Enoch Ondengo mano kaka ineno kar kanyo e kinde mane otugo ka nitiere kacha e kinde machon. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, wakina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, woi, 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 tunataka Kenyatta wachiliwe. Baba taifa alipotoka gerezani aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya.